Joyce. Awinjo kipenjo osiepna ni nang'o miyo mbunge cha nok obedo e kom John maber. Kirago. Yes, John, Engineer John Kirago. Ing'e ni ineno siasa ka onego i respect the leadership, right? Kopo ni Geoffrey Rigathi Gachagua dwa dhi Limuru to ogone mbunge ma kanyo simu to wacho ni bwana abiro e liel ma kama thuru kanyo abiro mondo wabi aywagu. Ineno? Mano you respect a leader, the leadership mar area no. Koro nitie gimoro jomoko ne wacho ni kong'o mok inyawo ok imodh ahinya mewo joma ni kanyo. Ng'acha ka nodhi to yudo ka former deputy president mang'iyo ok ng'ama tin at the same time is an elder, right? Kiweri kata gi siasa osetiyo nyaka e administration. Ineno? Kokwongo mobiro mobedo kacha to ok o notify area MP, right? Mbunge ok nyal bedo mbele kocha. Neno ma ng'ama ochaya kabisa. Koro an awena kong gino abed chien ei jopiny, right? To jopiny gin joma riek kabisa. Ineno, I've worked with these people from Central Kenya. Gi joma riek, gigo kwano. Sani ji go kwano. Wan oganda wa joka Luo be wago kwano. Ging'eyo to lweny ma Rigathi terowa ni, Geoffrey Rigathi Gachagua terowa ni. Lweny ni oterowa kanye? Right? At the same time, ineno ng'at mosebedo a leader, mbunge. Nitie joma ng'eny kabisa mo depend kuome. Right? Nitie joma ng'eny kabisa ma samoro osemiyo tije. Ing'e ni ng'at manoketi Royal kae, Ramogi TV ka Joyce, ng'ano no change lives, ok kata mari kende. Lives. Ma kidwa goyo ng'ama nokelo Joyce ka, people will hate you. Iko Mano e community. gima timore e leadership. Ineno? Koro kopo ni Rigathi ochayo mbunge ma kacha, jopiny mar mbunge motelo negi nyalo goye. Mar ariyo, ineno ko embrace mbunge machon manoywe. Right? Ineno ka mbunge manoyier gi jopiny otemo duok othino to kawo mbunge mwadhi cha manoyombi. Mano be nyalo wang'o i jopiny. At the same time, kwawe kata Limuru ni Joyce, Rigathi nogen gimiluongo ni enemy, nobel gimiluongo ni the nemesis. Rigathi kane en deputy president ma Kenya, jo Kikuyu madongo, leaders ma Kikuyu Central Kenya, right? Noyudo go enemies, noketo a lot of enemies, ne gik manotimo kata e puoth Uhuru Kenyatta gini ka. Nitie joma ne igi owang' gi gik machalo bilago, right? Koro Kikuyu community wang'i osechiew ni lweny ma Rigathi terowa ni en lweny materowa nam, right? To mane piny ma sani wadwaro, nikech Kikuyu ong'eyo ni one we cannot survive e Kenya ka kaonge oganda mamoko. Kata idhi mana Migori as we speak, Joyce, nitie wuod achiel ma Kikuyu mantie yo Kuria ng'at kocha. Wuod achiel ma MC margi en ja Kikuyu. Kidhi Busia, iboyo kidhi nyaka Bungoma, nitie region ma iwacho ni Kikuyu land. Kidhi kata Lamu, ibo yudo Kikuyu land. Koro ka Kikuyu kibukori ni Kikuyu ni Mount Kenya, ja Lamu cha tidwa wacho nang'o? Nikech nodak Lamu, ere ka gima dhi Mount Kenya, ere ka gino to konye kaka ja Lamu. Mane kwano ma Kikuyu community osegoyo gi Rigathi Gachagua. And it's done. We are done with them. Rigathi oserumo politically. Oserumo. We've seen people. Waseneno Charles Rubia, Charles Wanyoike Rubia, Joyce, kanochung' Kikuyu land, niwinjo. Waseneno Kenneth Nyindo Matiba koa loka. Dhano ne chalo bungu mar rite, norumo aruma kabisa. Waseneno Karanja, no bully other leaders, right? Mane kuma Rigathi witego. Ok inyal bedo ruoth mar piny tituro bam, ituro buom joma tindo moyier ei piny. You cannot. Yes. To wach ma koro noseyo sirikal ni sirikal ema no nitiere jogo ma sirikal ema nochako tulo kata nochano tulo ma kamano. Ing'e ni Joyce, we need to be honest, right? Ing'e ni jok mane kelo tulo, jok motamore kata gin jopiny, civilians, jopiny, kata king'iyo kata rwakruok margi, nyisi ni maka jopiny ma Limuru motam ni ng'ani ochayo leadership marwa. Ok en sirikal, sirikal dong tiyo gi police, sirikal tiyo gi jeshi, sirikal tiyo gi joma ting'o bunde. Ere gi lwet sirikal kacha? Minyalo wach mago ywak mago deyo, ywak mar Ywak ogware, odayo. miywak aywaga e pito dhiang' to modho amodha.